pinya bende pod irito neno ni to joma sawa bro bedo ka rwake yo machalo nade. Tadine dira wanyalo wacho ni nyaka ne thich okoya pisi mano Rigathi Gachagua kaka jalup jatend piny Kenya mano higa mokalo. Wanyalo wacho ni jatend piny William Ruto no ling kendo pok no dhi masawa mar piny Kenya. Mesha kodede ka chako kodi penjo en ni ang'o momiyo odiochieng' manyoro ema nwaneno ka jatend piny Kenya William Ruto mano ndalo achiel kende mano motelo ne limbe mare machakore kawuono ema koro no amua mar mondo mi oluong ute fwambo mar mondo mi olos kodgi owach gigo mano wacho nyoro ang'o mane mone wacho gigo motelo kata kapok no chano limbe mare masawa mar piny Kenya. Erokamano Joyce. Mokwongo en adieri ni jatend piny Kenya William Ruto pok olimo joma sawa nyaka higa mokalo e seche mane odhi choko mane en jalupne. To kopogore gi mano nitiere jotend migepe bende ma nyodonjo nikech bang' ka Gen Z nosekelo tabu mane gikelo to jatend piny Kenya bende oseloko jotend migepe nyadiriyo e koreka ma e gima jo Kenya koro sani ong'eyo miluongo ni broad based ni nyo okelo yawuoyi moko ang'wen ma bende nyocha ne onge ma wanyalo paro ni e kinde cha ne siro mrengo mar Azimio to e kinde go te pok oyudo thuolo mar dhi limo jogi to kawuono kochakre odiochieng' manyoro godhiambo nyaka nyo wuo gi jofwambo. Actually nyo kowuo gi jofwambo gin fududu ma itiyo godo mondo chop wach ne jopiny. William Ruto nyo wuoyo gi jopiny jodak ma masawa to gimomiyo nyaka no wuo gi jodak ma masawa nikech weche mano wuoyegi e weche mosebedo ka ni e chuny joma sawa ahinya chakre kinde cha. Mokwongo joma sawa ok nyal ng'eyo gisewinjo mana story kor Rigathi Gachagua gimo kaka Rigathi owacho ni mad gima e gima nomiyo riembe to pok giwinjo kor jatend piny Kenya. Omiyo ma ne opportunity makende mondo jatend piny Kenya bende wach kore. Koro kaseche modhi chako wuoth kawuono to joma sawa kaka jopiny nyalo amua kendgi ni ng'ama wacho ne gi adieri ka kata giyiengore korna ratil dhi kon mane nikech all along chakre dwe mar 10 gi ni higa mokalo kano thich bwana ni oseringe i masawa mang'eny mosewacho stoche te mosewacho gik mong'eyo te kuom wach mar thiche oko to gi weche mamoko dongruok mamargi kaka joma sawa. En opportunity maber mondo William Ruto bende owach mare ema nyo tiyo gi jo media. To koro manyore mano neno opportunity maleno. Opportunity no pok no nene kinde mokalo chien. Opportunity no ne e kinde mokalo chien ne Nyanza odhi Western odhi Coast odhi ok nyal wacho weche joma sawa ka in North Eastern ok nyal wacho weche joma sawa ka in Nyanza. Awuotho nyaka Nairobi ka kata mana Nairobi ka sama no wuothe weche ma Nairobi ka ema ni wacho dongruok ma Nairobi ka gi siasa ma Nairobi ka. Omiyo sani ka koro dhi kocha to mag ok wa expect ni mondo chak wacho weche ma Nyanza sani ka en kuno. Wan wadwa winjo weche ma masawa gi dongruok man masawa koluwore gi sirikande. Ma emomiyo nyaka nyo wuoye weche gi. To bende seche moko ke abiro limi Joyce to e dala ukanyo nitiere jok moko ma nyase chwanyorago ma en gima ni lela ong'ere ka donjo to kapok wawacho weche mang'eny aparo no nengo wakwong walerre ni chwanyruogwa ni nowuok kanye gi jodala ugi to ng'ama ni jamakosa mondo ka koro wawacho weche moko kata gibed mag maendeleo kata mag siasa to obed ni waselerore either useng'e na ng'ama rach kata gini no ang'na ok ang'ama rach. Jono piyo kadwa